watimo mos ahinya na jogo mowito familia margi. Kwa kanyo pod en mana wach ma hinyo chunyi ka en japuonjre moro ma ja form 3 e sikund sekondari ma Kaptobet e kaunti ma Bomet yudo thieth tok japuonjre nyawadgi monje kendo tong'e gi beti. Jalup komanda mar obila ma Bomet East Joseph Chesire wacho ni japuonjre ma ja klas 12 nobedo kod tungni kod nyawadgi manyako ma wachore ni en osiepne kendo motong'e ng'ute, wiye gi e suche bende. Wachore ni e kinde mane monjno timore jopuonjre go ne ni kendgi nikech sikul nolor ka jopuonj ne onge ne ni e ng'anyo. Obila ma Longisa dhi mbele kod timo nonro kendo manyo japuonjre no manoringo molal. Asubuhi tumeamkiwa na mayoe asubuhi na watoto wa shule. Tukakuja tukapata watoto wanapiga nduru, kuna mmoja wao amekatakatwa na panga. Sasa tuka hapa kwa kilio kubwa kuhusu watoto wetu wenye tunaleta kwa kuja shule, lakini tunapata hapa imekuwa kichinjio. Hii si mara ya kwanza watoto wetu tukuje ikiwa imepigwa nduru. Kuna wakati imepigwa nduru saa 3 usiku. Tukakuja tukapata hata hakuna security, hakuna mwalimu yote. Hii kilio yote tumefikisha kwa ministry, lakini hakuna tofauti yote, hakuna changes yenye imetokea. Sasa hiyo ni kilio kubwa. Tunataka ministry kama imesindikana isikue hapa shule, hakuna haja watoto wetu tulete shule akuja achinjiwe hapa.